Homa Bay TV is covering your views in each and every county, each and every sub-county and each and every village. We're almost in your homestead. And today, tuko na mgeni. Dirio nani? Maber. Dirio maber. Jo Azimio la umoja. Sani pango ng'anyo moro mapek mapoko aine. Biye gi wacho? Kabisa. Kabisa? Ang'o miye gi wacho? Kaluwore gi kaka ngima chalo kodwa. Iye kode? Ayie gi wachno. Inyalo we tiji mondo idhi ng'anyo? Kamane madang mimogo ni dog na piny kata ngima dog na piny. Ayie dok e ndara. Iye dok e ndara. Kamano. Nitie jominego, nitie mine migoyo. Kanyo pod ok buogi? Iwacho ga ni kata ka jomoko tho, to ji ok notho te, nitiere joma biro dong' mabiro neno kaka lojno owuok. Kata kuma ng'anyo no biro terowa. E chunyi idwa ni mondo ji ong'any didi, ngech oketa diriyo. Dirio ni aneno katin. Idwa ni obed didi? Gini onego bed kata di ng'wen e juma. Tich ariyo, tich adek, tich ang'wen. Friday wadhi tiro. Ero